Ipau tuke ni Jotugo mag adhula lig maduong' ma pachoka kwa mondo odonji course mag bedo kocha mag adhula mar miyo gi thuolo mar puonjo adhula e kinde mabiro e Thurkam. Mere timore seche ma coaches maromo 30 maraga nosidhi osimbo e boma ma Nairobi bang' tieko course mag gi mokwongo manota kod FKF bade ma Nairobi East. Jotugo machon go ne gin kaachiel gi jotuk Sofapaka machon Titus Echesa kod Nixon Omondi ma bende gin jok manotieko course makamano. Sisi kama branch tunajaribu empower makoches wetu wapate knowledge. So wakiweza pata hii knowledge itatusaidia sana kufanya ball yetu develop kwa grassroots. Tumetoka hapa na a lot of information. Tumetoka hapa very different people. I think sidhani kama tunaona vitu venye tulikuwa tunaiona kabla bado tujasoma course. From the dynamic of player to coach, now vitu ni different sana. Apart from the coaching lessons, pia tumekuwa na life skills.